Team mar Vihiga Queens obiro giriyo mar kao lig mar season ni tuke adhula lig maduong' mar Wakeni e pachoka tok rodho team mar Bungoma Queens gonde 3-0. Joloch season mokalo Kenya Police Bullets FC komachielo bende noyudo loch tok teng'o Kayole Starlets gonde 2-1. Team no mitao gi kocha David Vijago noyudo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Lavina Chola kapok Pirena Lukwe medo mar 2 ne jobunde ma Police. Efrezia Shilatso noyudo ne Kayole gol mar yweyo piwang'. Mokum tuke mano bagyo dirani soka Assassin no loyo Gideon Starlets gonde 2-0 ka Trinity no yoko Kisumu All Starlets gonde 4-2. Kipsed no lo gonde 2-1 gi Zitek Sparks. Yeah.